Kwa Ramogi jong mana kakiwinjo podi imedo jiw jo Kenya obed kod horruok kendo jo siasa maponono ok biyie kod duoko oti kod yo makare mar chwalo ngur margi amano e nyim doho kaluore ni doho ema bende nyalo thego jogo maponono ok oyie kod duoko. Kata kamano bende kwayo gi kanyo ni ginene piny Kenya obedo kod kwe maonge siayo oganda moramora e pacho kae. Kata kamano kawadhi mbele ni commissioner ma county ma Narok Isaac Masinde okwayo jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo okaw ting' mar kwano kendo yango jaloch e kom gavana ma Narok. Mae biro bang' ka jachung' e kom gavana kod otiko mar UDA Patrick Olentutu temo chuno apisas mag IEBC mondo omiyo boke mar loch e kinde ma japiem wadgi Moitalel Olekenta mar ODM atena kwayo ni onuo kwano kata kweno mar ombulu. Nonro mar ombulu e komno mar gavana e kaunti ma Narok ne ochung' otieno manyoro toka johera mag jochung' ariyo go temo chuno donjo e kar nywako kwana mag ombulu e mbalariany ma Masai Mara. Anataka amani hii Narok idumu. And we are giving people 1 hour watutangazie kiongozi wetu. I don't see any reason why all the candidates have been given certificate because they have been elected. What is so important about Narok County governorship? Tomorrow is the last day. Listen to me, the deadline is tomorrow. What is so hard for the county commissioner, instead of having briefs there that there is a problem? There is no problem. I can confirm that without a doubt. Candidates wali campaign vizuri, lakini wakati ilikuja kwa tallying of the votes ukawa na shida katika kiti ya gavana. Shida ilianzia Kilgoris town ambapo tallying haikufanywa, na jana tukapata habari kwamba the county returning officer alikuwa anataka kusoma results without the votes from Kilgoris county. We cannot allow somebody to lose life because of incompetence of IEBC. We have 45 cases which are live in court because of malpractice. So I want to request Honorable Chebukati to take up this matter on a serious note.